kanyo inyalo mana bagonwa twak kod jopiny mar mondo mi wawinja ni to Homa Bay gombo winjo ang'o kowuok kuom jatend piny William Ruto higa achiel koro nyaka ne odonje telo abich. Erokamano ahinya wachiyo makare kaunti Homa Bay kandi kendo kinyalo neno wantiere chuny boma ma Homa Bay kama wadabage twak kod jopiny twak ma chal mar piny Kenya ma jatend piny Kenya William Ruto biro timo e od bura saa 8 odiechieng' ma kawuono ka endi obiro bago twak kod jopiny mondo nyiswa ni to osebedo ka chalo nade to gin ang'o gine ma gigeno yudo kawuok kuom twak ma koro jatend piny Kenya dhi golo e od bura kawuono. Bobro nyiso godo kaka chal mar Kenya osebedo higa achiel nyaka nokaw telo ka wang'eyo ni ywak osebedo mopore opore ka jopiny osebedo ka golo ng'ur kaluwore kada midhiero ma samoro giwacho ni osebedo ka kwako piny Kenya kaendi. Omiyo kawuono wabago twak kod jodak kaunti Homa Bay kaendi magidwa nyiso ni to gin ang'o magigeno kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto biro chiwo ayanga e od bura saa 8 ma kawuono kaluwore kod chal mar piny Kenya odiechieng' ma kawuono. Achiel ka achiel achako biro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi geno mari en ang'o kaluwore kod twak ma jatend piny biro golo manyiso chal mar piny Kenya odiechieng' ma kawuono machiegni. An Walter Piyo geno man go maduong' munego jagono mobede kom mar president e Kenya kaka ogai maduong' mar Kenya ng'e ni Kenya kuom pinje mamoko nigi chandruok mang'eny sani e yor dak. Gik moko duto bechgi idho kendo idho. Koro geno namba dang' abedgo ni ong'i malong'o ni to bei mag gik moko kadhi malo ang'o ma to timie kaka president mondo bei odok piny mondo japiny obed kod geno kod sirikal mantiere nogono. Mar ariyo dwagen nyise ni gima nowacho manosingo ni bottom up approach tiende ni chako tich gi piny kabiro malo okete e chik mondo obedi mondo jagono ma piny oyud ni okonyore e yo maber. Machielo mar adek ka president nigi joge mang'eny ei cabinet kwang'iyo cabinet manochaki mar koloni ne nitiere jogo manochung' ne constituency ne gin ji 19 kende. Sani kidhi ng'iyo tiyudo ni gin 290 and therefore jogi chamo musara te jogi keto garama mamalo to kendo dwaher ni wuoth mar president gi team modhigo oko gi taxpayers money pesa jopiny opungusa mondo piny odhi maber. Chakane gi nyingi ting'o sani kawuono jatend piny biro golo twak mar e od bura konyiso chal mar piny Kenya. Ang'o ma digen mondo wuoge twak ma kawuono nindi? Nyinga iluonga ni Opiyo Soso, an jadak Homa Bay kendo an jakom mar boda Homa Bay sub county. Kawuono adwa nawachi ni kuom ndalo te makero osebedogo our expectation kawuono kapok owuoyo ne waneno ka gima osebedo kohinyowa kabisa en wach mar fuel mosedhi malo. Fuel no osemiyo kawuono jowa matindo kabisa ma pesa sekta mar apiko kata sekta mar transport mane ging'iyo osemiyo kawuono ng'eny jowa sani koro mono sewegi kendo moko sani koro ok nyal manage themselves nikech sani koro fuel ni malo. Akwayo kendo mar ariyo ni no promise wa kaka jo boda ni nitie gima obiro miyowa. Ne wakwayo ni fund mane biro mondo miyo konyo pikipiki mondo kelnwa mondo wang'e ka wanyalo konyo go jowa mondo uplift go the sector mar boda. Mage gik ma wanyalo kwayo gi sani kendo mogik to wakwayo ni wawinjo ka kero wacho ka luwore gi chik masani ni kawuono sani ka adwa manyo wach mar ID kar opande mara to ni nyaka agol siling 2,000 to koponi no lat nyaka agol siling 1,000. Koro mago gik ma wa expect onego be no biro wuoye nikech mago gik mosebedo ka nono nikech kaka an japiny ok dayud mana sani siling 2,000 to kada manyalo tama ot. Omiyo akwaye ni kodhi wuoyo to ng'iye maslaha mar jopiny ji hinyore mine ok nyal jodongo ok nyal yudhe ok nyal apani mane gima nyalo wacho ni ka kedhi wuoyo to wuonwa mago. Erokamano ahinya kawuono piny biro golo twak mare od bura konyiso go chal mar piny Kenya. Kaka in jadak ma Homa Bay kaendi gin kuonde mag sectors mage monego be ni ibiro chike iti monego be jatend piny biro golo twak mare mobiro chiwo od bura saa 8 ma kawuono machiegni. Gi nyinga iluonga ni Evans Otieno Sore, an jadak Homa Bay ka an head of security mar apiko sector. Gi pacha kaka Kenya ringa neno kaka sani piny tek mokwongo fuel kane jatend piny nyalo dwokonwa piny kaka ne kuma ne Kibaki owenwago e 120 e 120 nyalo bedo maber kabisa nikech ne ka sani ochomo kode nengo mar siling 300 ma baro by Friday en siling 300. Koro an
kadwa dhi go mafuta koro sani kata an kadwa go mafuta kata apiko na 300 ne adwa yude kanye to wadhi chamo to adwa yudo kanye. Koro Ruto odhi ong'iye ne wach mar mafuta to gi wach moro mochako duogo bukore go mar ni ka ji dhi kata Huduma Center nyocha itimonwa services nono. Sani koro idwa dhi kata kidwa dhi kawo kata mana good conduct tidwa ni chon ichule 1,000 gi 50 idwa no double gold didek. Koro matin idwa ni idwa dhi chulo 3,000 gi 150. Koro Ruto otemo ng'iye mago be jo Kenya hinyore kech oingo jo Kenya garama oingo jo Kenya. Sani kata nyombo ji ok dhi nyombo mon gi idwa dhi tergi kanye idwa dhi puki gi kaka na min dada puko ji koso idwa tergi kanye. Ruto mondo ng'iye gini wano en osebedo president marwa ok wanyal ringe en ng'atwa to owek neno ni kaka gichiemo gi mur komen gi ne kaka wambe wachiemo wan sani kineno kama wantiere inya yudo ka odiochieng' ng'ato nyalo mariyo gi nyuka to en ng'ene ko nyariyo gi nyuka Ruto nogo kata tek ne to nyako madh mana chai to kendo gi mkati gi buluban. Koro miyo piny tek Ruto ng'iye wach mafuta ni kidwoko to gimoro amora dhi dok kata an adhi rwako wuoche ma jaber. Erokamano ahinya. Pod dhi nyime kod kawo pach jodak ma Homa Bay kaendi ka ong'iyo ni to kawuono jatend piny Kenya biro golo twak mar chal mar piny Kenya tiyo gi nang'o mopore kod wach fil ma jowetegi oseyuo kaendi jas magi mondo ineno ka jatend piny onego bed ni mulo kaluwore kod chal mar piny Kenya sani. Erokamano mokwongo en adier makende ni ker mar piny Kenya dhi address the National Assembly gi the Senate. Gino maduong' kaka jo Kenya kata kaka jadak ma Homa Bay wadwaro ni ka president dhi golo twak mokwongo nyako gol twak makelo geno. Wadonjo president okon jo Kenya ni to ang'o ma jo Kenya nigo geno mane monya duogo e chuny jo Kenya nikech gisani jo Kenya geno gi osedok piny. Mar ariyo wadwaro ng'eyo ni ker ni kodhi golo twak to dhi kono jo Kenya ni to ere kaka onyalo manejo ochumi mar piny. Adier makende ochumi mar piny gi higa achiel mosedonjo ne rach. To odwa mondo wang'e ni to odwa kono jo piny ni to ere kaka ochumi no odwa dhi gore to odwa dhi gore go kingi mage. Mar adek wadwa ni president ka golo twak okon jo Kenya ni ere kaka tax misologi ere kaka gidwa oyudo gi nang'o to gitiyo nang'o to gi nang'o nikech jo Kenya hinyore. Hinyruok gi biro kaluwore ni oshuru ng'aw malo to japiny ok nyal yudo gimembo so ofuko gimonyalo cham. Okon jo Kenya ni to tax ni ere kaka onyalo duoke piny. Aparo mago weche madongo ma ker nyaka kon jo Kenya kawuono. Erokamano. Kapok aduoke e studio aneno ka jopiny odhuro kaendi ka pach ji ariyo kende mondo wadwok achiel kachiel studio marwa mondo dhi nyime kod twak mwadhi go nyime okinyi ma kawuono kaka jak ma Homa Bay kaendi geno mane ma in go kalo kod twak ma jatend piny biro golo e od bura mang'iso chal mar piny Kenya. Erokamano gi nyinga luonga ni Asayo Gola jadak Homa Bay ka. En adieri ni president marwa mar Kenya dhi wuoyo kawuono saa 8 gi jobunge kachiel gi senate. Dwaro maro maduong' kata geno maro maduong' wan ga adieri ni odhi wuoyo wach mar living standard masani. Ngima masani rach kendo tek ok wanyal afford go. To president magi weche manowacho nwa ni kochama muma ni oketo muma piny ni thup to ngima ochako lokore. Koro sani waneno koketo ngima piny ni thup oketo muma piny ni thup to ngima kipande kata nengo kipande momedo. Koro kang'eyo ni magi to e weche manotimo manowacho nwa kaya notimo campaign kuso en mane. Watarajia wach maber odhi lano wach maber kendo wan gi geno ni mondo nyiswa gimo winjore ka tek to wabiro dok e ndara. Kwa tieko wachane matin kaluwore kod pachi ang'o migeno kaluwore kod twak ma jatend piny Kenya dhi golo e od bura kawuono. Erokamano ni iluonga ni Brian Odhiambo Gutu kata jangoma an jadak ma Homa Bay ka. Mokwongo gimara aher mar kwayo ker ka wuoyo en wach mar sondu. Jowa tho sondu kendo wan ema wan gi PS mar security Raymond Omolo. Wakwayo ker ni wach mar sondu ni sani nosepog leaflets moko ni ka penj rumo to jowa mondo dar. Wagombo ni wachno kawuono president owuoyo motegno nikech ngima ok yudo reyo. Namba 2 wach mar usuru mine wasani hinyore nikech yudo ka mama moro waro sokoma siling 100 to usuru mong'ado en siling 50. Onge wala mama ne yudo odwokno usuru piny. Weche mag rent ji dar ka pango nikech rent obaro ji ndasi. Koro wakwani mondo ker odhi ong'iye magi to gi wach mar fuel kaka boda boda hinyore sani koro kata Kenya ne osekethore. Erokamano ahinya mano ne wabago twak kachiel kod jopiny kaunti ma Homa Bay kaendi ka gin kod geno mathoth ahinya kaluwore kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto biro chiwo e od bura mamalo odiechieng' ma kawuono ka ong'iso godo chal mar piny Kenya. Ka winjo ka thoth jogo eko mogolo pachgi ywak mokalo kaluwore kod ochumi mar Kenya masani koro giwacho ni obembo gi kendo nengo mar mafuta ma giwacho ni osemeno ka inyo sekta mar wuoth ka
kachiel kod sectors mamoko mabende ogeno mafuta e pacho kaendi. Ka kamano tabro duoke achiel kachiel nyaka studio mara mondo idhi nyime kod twak ka wato wabro dhi nyime kod luwo weche manyien ma wan godo e kaunti ma Homa Bay kaendi mobro nyiso joneno mag Ramogi TV ka ochopo sama okete weche mago manyien achiel kachiel nyaka studio marwa. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay ahinya to gi sani ewi gigo magirito winjo ka jatend piny Kenya William Ruto biro wacho odiochieng' ma kawuono e nyim od bura mamalo kama obiro bedo kochiwo twak mare mokwongo e nyim od bura nyaka ne odcham muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Nyakora Ramogi adwani wakaw yueyo mar ariyo mondi. Tok yueyo aduogo wadhi mbele kod twak kik idhi mabor.